Ramogi wadhi nyime gi weche manyien korwang'e masira mar yiengni mar piny motimore piny Turkey kod Syria. Ji makwan gi oktin 2,000 wito ngimagi bang' piny yiengni nyadiriyo e piny mar Turkey kod nyandwat mar piny Syria. Ji mamoko odi kod lo gi udi ma osesienyore kendo ruombore piny e kinde mag masirano. Kaka James Opondolero, yiengni no ne pek mokalo kendo ka ipime ratil mar richa ne ochopo 7.8. E kar sa 10 okinyi piny mar Turkey kaachiel gi nyandwat mar piny Syria, midhiero mar yiengni mar piny ne omonjo pinjego. Yiengni ma nie rapim mar 7.8. Lipot mokwongo nogolo ni oganda ma kwan gi ohewo 700 nowito ngimagi ka mohewo 1,000 noyudo hinyruok. Nyithindo gi joma dongo nomoko e bwo lowo ka reso ji notim mapiyo gi jogo machiwo kony mokwongo. Kapok reso ji orumo, e kar sa 7:30, yiengni mar 2 notimore kama nochwalo kwan jogo mawito ngimagi malo. Od fwambo mar piny owacho e piny mar Turkey oseyango ni nyaka sani kwan ji mohewo 1,000 osewito ngimagi ka mohewo ji 5,300 oyudo hinyruok. Tend piny owacho ma Syria bende oselero ni ji ma kwan gi ohewo 783 osewito ngimagi ka mohewo ji 2,000 oyudo hinyruok. Motelo ne yiengni mar 2, jatend piny mar Turkey Tayyip Erdogan nolero ni reso jogo ma okwamo e bwo lowo dhi nyime ka nyaka sani pok ong'ere kwan jogo ma pod omoko. 5,385 vatandaşımız kwand jogo ma oseresi nyaka sani osechopo 2,470. Ute bende ma olwar e yiengni mar piny gin 2,818. Ok wang'eyo ni kwan mag joma owito ngimagi kaachiel gi joma ohinyore biro medore. Kata kamano, golo ji e bwo lowo dhi nyime e alwora ma masirano otimore. Genowa en ni piny mar Turkey biro kanyakla kendo bedo gi kwan mapiny mar jogo mowito ngimagi. bilemiyoruz. Jotend pinje mopogore opogore kama oting'o Prime Minister ma Ingereza Rishi Sunak, jatend piny mar France Emmanuel Macron, Prime Minister ma Israel Benjamin Netanyahu e kind mamoko singo mar chwalo kony ne pinje ariyogo e sechegi ma gidhi nyime kod reso oganda mokwamo e bwo lowo. Kweth mar jogo machiwo kony mokwongo ni e chenro mar manyo oganda manyalo bedo ni odi kendo reso mapod ngima.